be nyaka bed gi local community oversight ma jo piny modak e gweng'no bet piny to yiero committee mane gi ratiro mar donje police station no batim inspection ma giyudo ng'ato maki to ginyalo wacho ni ng'ama no mako ndako osemiye bail kech gimo makne ni en gima nyamine bail ng'ani idwa ng'eyo en wuod ng'ane ka ng'ane ni miye bail ibro kele jogwenge bro kele duoke chieng' modhi doro chieng' midware ng'ane muketo kaendi ni ng'ani to dende ohinyre dako tere hospital tere ure hospital nyaka wabed gi civilian oversight man en practical to kendo gi malo matin amero wacho ni kata OCPDs kichido ka Kenya ka gisani ntiere jomoko mawuotha ok gin police to giwuotho ka police en gi bonde gin gi geche gin ema ginego ji gin ema gitimo abductions gi to kidhi ka police kata ni Kilimani kata Central OCPDs record onge gwen jogo go gin gi kiagi to jogo to wuotho langa kuma ji taneno kwanyalo bet kwanya paro ni OCPD ma kila division mar police jogweng modak e division no oyier OCPD margi gi coachgi obed ng'ama jo pinye moyiero ing'en samiero ng'ano no obo neno ni yawa kapo ni ng'ato wuotho e gweng'a kaendi unit moro wuotho e gweng'a timo maulu jogweng'e bo biro penjo to mato ng'ama magi to jomage koro wamanyi yo manyakelo accountability wasojo piny ahinya e weche mag polisi gi kik bed ni wawe police e weche mag josiasa gi kendgi. Okay, dakika achiel wach mogik midwa ni jopiny owinj kuomi to. Well, mokwongo anyalo nagoyo ne familia no mos to awacho ni gibed gi chir magik matimore yaut Kenya bende